Timore oko mar piny nikech king'iyo joma wuoyo kata ka joma nie telo gin joma dhi e ute mag lamo kendo gidhi e kanise mopogore opogore mar diro gin joma ok ong'eyo wach Nyasaye kendo kiwuoyo kata mana e weche mag kwe to gin bende giwinjo ma ka iwacho ni ka nitiere gimoro ma dhi marach to ji bedo kaka oganda tiporo wach poruru wach ng'ato ka ng'ato bende ging'eyo ang'o matimore jadolo oganda ma unyiso yo maber ma Nyasaye dwaro ni mondo jopiny obed godo. Achiel kuomgi en wach ka Kristo Yesu owuok to we oganda gi kwe. Nyiso ni koro aweu gi kwe. Kwe ni ma Roho Maler bende chik ahinya mondo oganda obedgo. Ang'o matimore? Wasewinjo ka jotelo masani e piny Kenya ka ji bare wach. Weche midirogi odwa bedo mang'eny ahinya. To ok ging'eny mana e siasa ma oriwo Kenya mangima. Nyaka ei oganda. Iyudo ka koro oganda wacho ni ng'ani chal ka gima idiyo tiende gi kamoro kata idwa ni iduode gi kamoro. Ng'ani bende wacho kama kata joma tindo bende koro wuoyo miyudo ka koro mbui ka bende iye ochacho. Ang'o matimore jadolo? Wago erokamano ne Nyasaye motimo thuolo mondo wago mbaka gi jothurwa sana sana ma joluo. Ka wayudo thuolo kama mondo wawuo gi ogandawa to ondik e muma moro kisomo the story mar Saulo. Wan kaka jong'icho, jonabi gin kaka jong'icho kendo jonabi joma dak e tower gi malo neno kaka piny dhi. Koro ka wabiro sani mondo wawuo gi ogandawa to wabiro mondo wago tunga. Saulo pinyruodhi ok nogo maber nikech tamruok winjo wach. To Nyasaye ber ga nikech kapok masira otimore ahinya to onyalo oro jotichne, onyalo oro wachne ma ka jomoko oyie mowinjo wach kata advice miwachonegi to masira manonego yudgi no ok dhi yudogi. Koro ka wan ka to wadwa ni wa advice sana sana ogandwa mar joluo kaluwore kod gik matimore e dhoodwa mar joluo sani, pogruok maduong' manitie. Ka ng'ato biro yie mondo owinj advice ma jodolo biro chiwo kendo ma jodongo biro chiwo nikech jodongo gin yawo manigi pi e iye minyalo modhi ma kwe riyo to piny dhi nadokie wang'e. Ok osedhi maber kaluwore kod gik matimore nikech joluo gore kendgi. Bang' nyaka wawito gai maduong' the late Raila Amolo Odinga, piny ok osebedo kod kwe. To king'iyo wach ni Jakobo nosiemo yawuote okoni kata kodhi lakini kik ugoru kendu e wang'a yo. To sani yawuot luo gore kendgi. Kendo en aibu maduong' kuomwa sana. Kendo piny gonwa siboi, piny nyierowa. Tadwa nawach ni dhoot kata dala kata ot mopogore kuma dhiye onge. Mrengo ariyo sani matetea gi te. Samoro kuma ginyalo dhiye maber onge nikech pogruok manie diergi. Pinyruoth mopogore ok chung'. Joluo osebedo ka gi teko sani nikech riwruok ma joluo osebedo go. Kamano Bati. Erokamano ahinya. Ogai, duond jodongo ni kanye? Koso uneno